Ruoth makeyo ratiro ma oganda Kenya Human Rights Commission koro dwaro ni mondo piny owacho mar Ingresa kokalo kuom King Charles III mondo mi okwa Jokenya ng'uone wi sand mane Jokenya kale tenda goko mar jorochere. Ka giloso kod jofwambe olog tich mar Nairobi, riwruogno ochano bago ng'anyo mamuol e dier boma Nairobi e kar sanao mar Dedan Kimathi kaka yor dwaro chudo ne oganda manoyudo sand e lwet jowagunda. Gikoni limbe mar Kingi kod Malkia owinjore ochiw thuolo ne jokanyo kod sekta bura mondo mi onywand dwachgi e mesa mar twak. Bende gikoni lope manoyaki kod jorochere nyaka sani pod en adhola e chuny jokedne Mau. Large amounts of highly productive land from the local population and removed communities from their ancestral lands. We further demand effective remedies for the atrocities committed to the different groups in the country. This should be in line with the aforementioned UN principles and guidelines, which provide supporting, among others, a number of initiatives. Number one is adequate compensation, rehabilitation, satisfaction. We'll also be planning an activity as the people of the country to say that we continue to celebrate our Mau heroes. We continue to ask where the body of Kimathi is. We continue to ask for justice, and we shall be at the Kimathi statue. E mago mag siasa jokanyo mag duond bura mar ODM e kaunti wa Migori ochako